chunyo goero kamano ka Nyasaye mara uma mara mbi mara tego moloyo gik moko duto chako duoga e Lolo TV na jichiel. Adwaro mondo ing'e en saa mar dak achana. Awacho pile ni ok odwa dak achadha, to bende ok odwar weche maonge dak achana. Gik maketho dak achana ema adwaro. Kaka pile man kodu and Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Nyara sembo kanikela modak ndhe warangenya school. Erokamano. Dak achana ber nandi. Wegi ng'at machandi no volume mag gik manono duoko piny. Gik moko wego tunglu. Nyithindo wuotho chala tim kama. Bed mos winj dak achana. Lolo TV gini en marwa mar joluo. Okay, an kod barupe mathoth kabisa maseyudo kuom dak achana. Achiel madwa chago to choma tir kama kaka epi otama, kaka nyumre pi otama, kaka bare yo, kaka donji bungu otama. Ochoma tir aworo. Barua moro ng'ato ndiko na ka to kabilongo nyinge, jomundiko kuom gibo kalong nyinge. Kijajati Nyasaye nyaka tigi rogriako. Bishop Opakruoth Yesu, mama an gi wach madwani ipuonjo dolo moko. Ja oda kanya ng'ado. Nitiere wach majali wach amru puonjo dolo. Tingene mo miya koni wach choma tir, kichan banja dolo. Ja oda koro chomo kama rach gi ng'at miluongo ni fulani. Onge thuolo ma onyalo goyo pichni gi chiega, to chiega bende goyo kato gi chat e WhatsApp kendo ooro ne chiega. Please kiyie to kony oda. Konago ni kiko chako lungu chiega e chokruok mora. Ane chwore. Mama pichni mag pap kata mag chokruok tango goge wach. To migoyo ka ji ariyo gi to ketho utwa. Jawadwa otek. Nyasaye mar polo koro konye. Ma iluongo ni dak achana. Adwa na wuo kod pastors, adwa na wuo gi reverends, adwa na wuo gi bishops, adwa na wuo gi jower, adwa na wuo gi joyalo, adwa na wuo gi jonabi, adwa na wuo gi ng'ata matiyo e ministry mar wach Nyasaye. Nyasaye konya gi ji kawuono ne gini mang'eny mondo jolemo gi winje wachni. Wan go siepna mo oro na message moko bilongo ne nyinge. Kata kamano, jaode pako Nyasaye, jaode jawer sawa. To gimalit ne dichuoga ni pastors, reverends, bishops, wanabii, joote, jopuonj luongo chiege ni mondo dhi owere crusades ma jogo loso. To jomo luonge gi chako go kodgi picha ka gin 2 people, watu wawili, ji ariyo. Why? Jadolo nyaka ritre. Wano puonjwa ndalo mano warwa ni kata goko ke gog ng'adicho. Ng'ama dicho be kimosni kiluor, mano puonj mar warruok, mano puonjwa sani to koji ko ni gin digital. Kendo no puonjwa ni kama joma nduke obeto joma mon ok bedi. Mano puonjwa. Mon bet kando gigo mbaka gi mag Nyasachgi, nduke bet kando gigo mbaka gi mag Nyasachgi. Wano puonjwa kata bafa ok giriu. Mano gima no puonjo ndalo mano warano. Kawuono piny oruore, piny okethore, piny orondore, piny kumia kumidhi ikia. Jale ywak. En gi chiege ma jawer. Kendo dhi chakruok mang'eny. To chuo moko ma pastors kata ma bishop kata ma reverends kata ma ngogo. Juti Nyasaye machuo koluonge to gigo kodgi picha to giorore to giorore kamano to gichate WhatsApp. Wach no hinyo dichuogni. Wawuoye gi jodolo please. Mi nying Nyasaye man kuom yudo.
Ang'eyo ni Nyasaye tiyo kodi kabisa. To gima nyaka ing'e ni Nyasaye komiyo ng'ato tools kod toolbox. To koro kaw. Kichunge pap to ni tima katije chode. Nikech Nyasaye pudo mi tools kod toolbox. Koro kata kineno ka ni timore ruoth timo honi kodi. To itimo gik mitimo mawinjo mokorna message gi rach na. Nyasaye pod rito dwaro ng'ama do kaw kuome omi gigigo. Puro tameta Nyasaye hore mos. Mana mina ni do ka ng'ato chode ojakong'o kia ng'ato kochunge pap. To Nyasaye tiyo ok en muti. Nyasaye ematiyo mondo Nyasaye fulfill the promise. Koro kata kineno ka gik matimo gik ma ok mor wang jo Nyasaye gi kata mok mor Nyasaye gi timore ni to Nyasaye puti tiya kodi. En mana ng'wono. In be okiti Nyasaye matiyo nikech odwa ne joge. In ukite kita daraja ma joge kale kadhi ire. Inene tunye yala to teko matiyo mar Nyasaye gigo tima to Nyasaye resa ji. Adwaro mondo awuo gi jotelo wetena. Asaye kuom Roho Maler. Uketho utji. We uketho utji. Kiluongo ng'at no bi okonyi. Contract ni kode korumo. Achana naye. Jagani go picha WhatsApp and what. To samoro bin mana pastor man gi chiege. Dhako ni bende gi chwo. An wacho na to kokelo na kwe. Ora wuoyo kodi kaka jatich Nyasaye wadu. Werige uchwali ukora. Werige wang tar, werige gombe tich dolo ka. Ubedo mjambazi o tich dolo ka. Bedo ng'ama ber. Ketho do ng'ato manok daka chana. Koro odi chiegi to winjango. Ka chwore mosejwa kama to chiegi. Samo chuigi lure lakini gikmitimo kumo. Ai uru bwana ko wari ji to chunchu de work. Ai chunyu gombo. Mago kora mago chwali ai. Gik makama no me Samson makama no otho ka ok ng'ama uwinjore. Omiyo bedu yo maber. Wach no donjo na malit onge wach. Chaka yude message machielo. In mama majawer. In mende ka mundi wer gimuterire mitem. Angima fwanyo ni jitinde oklamo. To kata ka gilamo majwa kali. Ter wer kako tere no mondo jogwedhre. Bedonje ariyo. Ng'ano kichuori, ng'ano jatich Nyasaye. Weketho od ng'ato. Kanyo chudwa chudi, chung kode mo makwere. Niwaro okuyiena timo kamano. An kod barupe kama ng'eny. Pastor konya an gi chwora to ora akia no wacho no owe akia gi wach mar nyathi to be o wacho ni ya an buoch. An pokano kama dhako buoch. Ng'ato dwaro jathi pok Nyasaye omiyogi. To kaso chiege ni chiege buoch. Dhako be bedo ga buoch jowando, dhako bedo joma ber. Nyasaye machiwo, nochiwo ne Sara to chiwo ne an. An maweli aben manuchiwo na. Koro Nyasaye machiwo. Oyanyo chiegi samoro ne mirach. Njo puonja chokruok moro ni joma nigi kodhi gin chuo. Mon to tinga. Koro mi dhako ne ich kokalo thuru lemo lam Nyasaye. Mondo yud nyathi gi dhako ni. Excuse me. Mondo menye ngi Nyasaye yud duong'. Sawa. Hai, mimi ndiyo niliolewa juzi. Excuse me. Hai, mimi ndiyo niliolewa juzi. Na kuna mani ya mtoto kwa akwayo mondo ikonya elamo bishop. Mana kaki winji wacho no, Nyasaye dhi mi nyathi.
bed gi yie ni Nyasachwa dhi miyi nyathi. Onge gima tek matamo Nyasaye. Nyasaye dhi miyi nyathi. Nyoche kokawi wacho romi mar nyuol. Koro donjo chap. Nyasaye dhi miyi nyathi. To kata mama moyany ni bochni, Nyasaye dhi miyi nyathi. Daka chana wandi kio gima nyalo somo. Mokini kwa tiku magitad ni wiya. Daka jana chora noriemba ni dawa ema kano pesa. Kikoro ikoso nyaka na wuogi sani. Okawinj gik mang'ane wacho mato tama jowadwa. Chora noriembe sijui da gima kano pesa sijui nini ok donji ndi gima winjore osiepna. Kendo gik mendikogi idonge nuo some kok yore we oro kok nuo somo. Ndika yamo. Ndika kalausi. Pastor, akweni lemna ayudo nyathi. Ai. Yato kawuone na nyathi mopango laini. Nyasaye maratego mara uma marambi makecho ji magonyo ji mamenji nyithindo. Mono pango laini kama dwaro nyithindo machuo yanya. Mina gi nyithindo e nying Yesu Janasari. Amen. Pastor konya an natedo kaonge gi nyathi. To sane wan kode gi nyithindo ariyo. To en dichuo mohero mon sana. To ohero gocho. Aworo. Konya lamo pastor an ng'ane kawuok Kisumu. Nyinge konya luongo. Notedo koonge nyathi. Sane gin gi nyathi. Kata kamano. Chwore hero mon. Yani ohero mon. Yani ohero mon. Koro dwaro mondo lim. Ang'o matimo ga joma chuo gi yawa. Odwaro mondo lemne mondo obibede ode gi kwe. Owinjore kendo ne kare mondo akonyi lamo Nyasaye mondo ibede odi gi kwe. Mondo chuny chode, chuny gombo, chuny wang'a tar. Owuog oko kuom chuori. Jatich Nyasaye denge no wero moro. Ni Delila. To imbe kiwinjo wende denge to niwinjo kako wero. Delila biro teri kamano. En chuny marach matieko oganda. Chuny no rach. Chuny masandi ni rach kabisa. Nyasaye mondo kony na chuori. Chuny marach matieko oganda ni kik tieke. Daka chana ma an ng'ane kawuok Asembo. Konyan gi shida kayudo ng'ama akendo atemo manyo ng'etna. To kayudi aombi konya yawa. Achandora sana. Kori dwaro dhako. Kosi dwaro ng'oni itemo manyo dhako. Ng'et jota wiyoda. Kori dwaro konyi. Abro konyi through lamo mondo Nyasaye ma Nyasacha otimni dwaro mare chunyi. Ok ing'eyo ndike muma ni ok ber ka dhano dak kende. Dongo ndika man. Eka Nyasaye nosingo nodak maber gi ngima maber. Dong kamano. Koro dwaro mana dhako kende, dhako. To wada wuod wegi to ng'e kaka mon sando chuoko, mon sando chuoko ka. Moko gogi, moko loko gi medgi, moko magi pesa, moko yanyo gi, moko kia nade. To ng'e kaka chuone gi chandruok. To koso de yuago ng'etni. Lakini kuom ng'wono Nyasaye, Nyasaye dhi miyi ng'etni nikech odwaro ondiki ni ok ber ka dhano dak kende. Omiyo Nyasaye dhi miyi ng'etni, odhi miyi mondo idaggo.
Iwago ng'et ni litna. Nyasaye timne jawuora sembo ni hono imiye dhako manyalo dakgo. Ne dak achana an ng'ane kawuok Kisumu. Asedak gi chuora kuom higni 5. Kara ne ochodo nyaminwa to akia. Kane apenje noyiena mokona ni okochak kendo mine giweyo. Nyocha nayudo e Facebook account mare ka ochodo nyako moro kendo miluongo ni nyamin mare konya Bishop. Okay, kura dwa konyi. Gima chando chuori en kuong. Keno nonro madala gima ber tiboyudo ka nitie ng'ato nonegi ke chudi ema sande, kata en kodhi, kata en gimodhir, kata akia kaka nyalo wacho no. Koro chuori ni to dwaro mana lamo, manya kode. Manya gi chuori ni mondo walem. Mondo Nyasaye machiwo matimo hono magwedho ji. Nyasaye magolo chuny chode oko. Nyasaye manyalo duogo ng'ato ire. Nyasaye manyalo dile. Nyasaye manyalo make mopudhe ok e lwet wasike. Nikech chode to dhi nege, to kapok otho kata kapok kelo ni tuo, to Nyasachwa mondo timne ng'wono. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome. Odhi timo ni ng'wono osiepna, ok noweyi kendi, odhi timo ni maber kabisa. Nikech jal mawuoyo kuome ni ang'eyo teko ma en go. Ang'eyo teko ma en go. Pastor Nerea puonj ni moraga agwedhora gi wach miwacho. Achien ni kikonyo jadhier to in jagup Nyasaye. Amor mang'eny. Mama kawuok Migori. Erokamano osiepna, Nyasaye mondo gwedhi. Nimeganga hadi alimaliza last year. What is this? Pastor, niko na bwana na akunywe pombe sana. Kuna kitu inafanya mostly ikifika Thursday pepo zimelipuka kwake tukiwa na yeye na mtoto wetu. Mmoja anaanza tu anaona niko na wanaume kwa nyumba na tuko tu na yeye kwa nyumba. Alafu anakuanga na hasira kwa mtoto na nilitezeka na yeye for 6 years. Kuna mama born 72 and my husband is born 91. Alimficha na huu mama ni mchawi sana. Bwana yangu akipata salary anashutuka ametumie even 20k. Pastor, niombe juu huyu bwana alianza university 2010 na 2 years huyu mama akamficha kwa nyumba yake. Nimeganga hadi alimaliza last year 2021. Sijui huu mama alimfanyia nini. Alafu ana shida kunipigia ati nitajua yeye ni mnyore. Huyu mchawi anaitwa but always believe in God. Kaka inemi wacho kendi ni believe in God. Nyasaye dhi timo ni ono. Katogango manachuli muketi ruaki chupa. But always our God is available. Na umesema we mwenyewe ya kwamba umetumaini kwa Jehova. Wacha hii kazi ngumu hii ya bwana yao kukula msana na kupeana kwa mwanamke ambaye amesaliwa 72 na yeye amesaliwa 91. How many years? Ili bwana yako
Mungu ambaye ninaomba, Mungu ambayo umetumana ujumbe kwake, Mungu ambayo anatazama watu, Mungu ambayo hataki uchafu, Mungu ambayo anataka vitu takatifu zote. Anaenda kumfanyia miujiza na ishara, na Bwana yake atarudi kwako na atarudi akilia na atakuja kuomba msamaha, sababu Mungu wetu ni Mungu wa miujiza na ishara. Usibabaike, usititishwe, kaa mpole, kaa utulivu, sidi kwa maombi. Niko na wewe, nitakusaidia kuomba ili Mungu akufanyie chochote ambayo unataka. Mungu wetu huwa anataka hiyo. Mungu wetu amependa hiyo, atakufanyia. Upak Ruoth Maler mar Israel, ageno ni Nyasaye oriti kendo ingima. Pastor, chunya pango gik mang'eny ma agombo timo, lakini gikier akiera. Dalawa dhier ochomowa mawarumo, makata an erongai kod family mara, lakini ok an kare. Konya kod wach achiel ma anyalo timo mondo dalawa kod an wayud kwe e bwo ng'wono mar Nyasaye. Ang'eyo ni Nyasaye ma iwuoyo kuome en jadiera kendo otimo. Pastor, konya kod wach gima anyalo timo. Chunya gongo gedo e madhabahu mar Nyasachi, bende diyiena an ng'ane kawuok Rongai. Be blessed. Mano yot kabisa. Mano yot kabisa. Mana namba na achiel ni emichaki wuoye koda mondo ne gik madongo ma Nyasaye watimo. Ok an ema da yieni, to Nyasaye oseyieni mondo itim mano. Ino chunje mag dhier wabro goro bit piyo piyo nikech teko Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhi kiwuok e piny Rongai, kikelo wach manade midwaro. Kendo Nyasaye dhi timoni. Pastor Mosi, an ng'ani kawuok Seme, lemna ayud dichuo manyalo dakgo. Nyasaye dhi miyi, Nyasaye dhi miyi, Nyasaye dhi miyi kabisa. Onge gima tek matamo Nyasaye. Nyasaye dhi miyi gimidwaro no. Mama mororo message kani nyathini tuo kabisa. Nyasaye maja chang mondo change nyathini ni eweche te. Nyasaye maja chang mondo change. To med konya lamo mondo giye gilunga tich nikech aseneno joma ikonyo gilamo. Nyasaye dhi timoni dwaro mar chunyi, ken tich kende to Nyasaye nigi ofise madongo dongo. Nyasaye nigi gik mang'eny. Onge gima kwamo e nyim Nyasaye. Gik mobiro ire kokethore ema kwamo dong kuro to kelo mabeyo. Omiyo Nyasaye nigi thuolo, odhi mi gik mabeyo. Kapok wadhi e yweyo, daher mondo awachi ni ma en dakachana. Kapok idonje to wadhi e yweyo kae to wadonjo e kipindi mar ariyo. Tema tek kata kipindi mar ariyo ne kantie wach moro moko dakachana e dalau kanyo, e anyuola ni kanyo, e chichu kanyo, e gweng'u kanyo, to ikonywa kod wachno mondo mi ji duto obed jomo dakachana. Koro wadwaro mondo ukelnwa ripode mana maber mag dakachana. Gimineno ka ukel dakachana bed maber. Mag gik mwadwaro sani mondo dakachana wani odhi maber. Wadhi e yweyo to kaduogo to wabiro dhi nyime. Nyasaye ogwedhi. Erokamano ne jadakachana makore kodonjo. Ing'eni dakachana ni aseyudo messages mang'eny, nosekonyo mier mang'eny kabisa. Ibe kidwaro mondo mari konyo chikiti e dakachana. Gik maricho maketho dakachana miorna. To wabiro wuoyo mos, waonge garaka, be ok wadhaw gi ng'ato. Wan wuowa mos, wakala kala to wadhi. Omiyo wan e dakachana e tielo mar ariyo. Kaka pile
an Bishop Nerea Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ. Kumano arwaki jawinjo mara, janeno mara mar Dakachana e Lolwe TV. Awachonu pile pile ni wane uru Lolwe TV nikech gini en marwa mar joluo. Bende kadi mondo yud Dakachana matut modonjo gi iye, to or ote e namba 71920. Kadi mondo yud Dakachana matut, to or ote e namba 71920. Ibiro yude matut kakidware. Adwaro mondo wadhi nyime gi Dakachana. Manyane giminyalo oro ote moro mar Dakachana. Wan gi mon, wan gi doho, wan gi chuo kama gi ote mora mora. Wan gi chuo moko mok chieme utgi, wan gi mon moko mok tedi, wan gi moko luokre kamano. Urane ote mora mora e Dakachana. Wabro rwako, wabro somo, wabro winjo. Wach mapod anuoyo kuom jodolo, rit wach Nyasaye mane Ruoth omiyi. Yesu ni mtakatifu, to Yesu no ema warowa. Koro tim gima miyo nyinge Kristo duong'. We kawo chi ng'ato nibiro wer ni tiloke mari, kamano ok ber. En mane gima ndikna cha ok anyasome matut kamano. Lakini dichuog chunjo malit. Kendo go full stop ne chiege ok chak dog ir pastor nodhi werne. Awacho wachni nikech jadolo wadu. Wach no hinyo chunya. Jodolo beduru joma beyo, miyo nyinge Nyasaye yudu. We bedo daraja ma Nyasaye oketo ma ji kale dhi e ngima, to in idhi e mach. Iwinjori wuoro maler. Wan e Dakachana. Mano bende e Dakachana nikech iketho od ng'ato mano ok Dakachana. Mama imbe kidhi wer, chom wer te ir. Dakachana. Adingen gini takiandiko. Makia. Akiaso. Chwara Dakachana, chwara norieba ni dawa ema kano pesa. Kikoro ikoso nyaka nowuogi sani igapar gariyo. Gini asega some to otama. Kuro wawachaka somnigo. An ng'ane Dakachana otek. Yo anotama som. Atemo gi sikunda manadhi to tama. Ndike gimoro mawinjore man gi maana. Makara kachako somo ta somo ta wiye chiemo. Awinjo gima biro wache. Ok somre jowadu otama. Dakachana an ng'ane ne ayudo nyako. Na ayudo nyako e college. Biyo ayo bang'e kendo ayudo moro e college be amiyo ich. To odwani wadagi to pod aluor ni obende obiro brother manoteri ambo. Ipane majana ngoma no gol. Kwedo wach nyi college gidhi. Ok ng'eni madwaro dak to daka. Ang'o miluor? Ok ma siepi ni miyo ich. To luoro maki nikech ang'o? Ni nikech machano ane nyar college mabe nyar college. Nyi college ok chal. Ntie moro magomba kamodagi. To kiluore to miyago, kelnago ka in kode monda kansilu. Mondo ne ka ubet kinje ya umwaminifu. Kelna nyako mimiyo icho. Kele monda wuni kode. Mondo ne ka ubro dagi kwinya kachien. Kumano onge gimiluoro ratego. Bedo thuolo ikaw ja odi misemiyo ich. Onge gima biro gole. Kelnago monda konyi kode. An Nairobi to amanyo nyar dak. An gi higni 24. Adwaro nyar dak ma onge nyathi mosomo makata mokosomo. Jaiga 20 nyaka 24. An Nairobi. Wach mahinya. In gi higni 24.
idwaro nyako mabeje gi 20 kata 24, 20 nyaka 24. Ere kaka ja 24 nyalo kendo ja 24? Does it make sense? Koro wini okwayo dwaro nyar dak. Wach machanda ni ok yoro namba ni, koro kaka nyar dak ni dwa yudi abakia. Odwaro nyar dak mosomo kata moko somo, mak mana odwaro maonge gi nyathi, odwa temore kode ane ka dongo nyalo nyuol. Odwaro ja 20 years to 24 years. Enten gi 24. Kadwa yudi nyar dak monyalo dak go, ma okosomo kata mosomo maonge nyathi. Ikel report brother, ndik namba ni mondo yudi. Bishop konya. Bishop konya. Adwa go without order to chwara ne otho. To yura mane ogolo na dala ne wawere go. Anyalo mana go tat ot. Nyocha wacho ni nitie moko mitere abila. Nitie mitere abila. Nikech an to kato tiyo tama duoki. Kato tama. Giwaruoga ni ke ing'amu watiga gata to kia katecha. Yima inti akia. To ko wari mo pongiro tiga gata to nikech akia yien. Danga yien mondo gota do nikech akia. An ng'ane ka wuok Kanyilum, Nyakungu, Kadega, Pastor, ka ng'ato osiko ga ni ng'ato chodo chiege, to kae oketi gi piny, to bura oloye, koro ng'atni olo wagi wachni, ma inyalo kony nade. Konywa uru Pastor, gini odok Kanyilum. Ka ng'ato siko ni chiege chodo, to kao gato ba chiege chodo di keto piny gi chiege, to chi dichuo machuo dhaki mabuolo. Kata buro loyo dagi tur. Pod kokoromo jogi gi wach chode. Koro jali okelo report mondo konye. Mano ng'ama tuo michieno. Ka bura nyose loye, to winjo ebo dogo pinyo kuna diri gindo kare ne okotimre. Chuo mok ng'ene chieno. Ndi chuo moko mako wach moro. To kata higa pare marumo kuna ne ok en gima diera. To nyono ga nyona piny ni gino ne diera. Ana seneno ng'ima ng'eny michieno kendo ramo. Donga yudi gi ng'ane. Dong ng'ane no bedo kaba. Koro nitie chuo moko michieno. Wana ne yamo ni dhano. Koro makamato dwaro lemo. Kelna ga alam ne mondo gigo watieki. Ene dwaro gonyo maro maler. Ma Yesu donje gadar gi teko mang'eny. En jochode machodo chiege to neno gi kure tero nuse kete buro maburo loy. Oae ne jigo yuma we ketho nying ji. Ubira mondo alam ne. Akene mane ka jo Kanyilum chal, Kanyilum takene ne piny mane. Kanyilum ne kanye. Kanyilum ne kanye. Jo Kanyilum bedu joma beyo. Wetimore gi dhako kamano. Ng'eni mano be miyo mon mang'eny donjo chode nikech ichune no chodo to kochodi. Koro gino donjo ne miye fitina mar chodo nikech ne ok ochodi to ichune no chodo, koro idwa no chodi, koro chodo. Kendo chiemo chako chodo kibifwenyo. Werida wach gima ok adiera miket mabed adiera. Mano ok adiera.
Dichuo moro nowacho ni adiro kawo nyako motere university mosomo mochako tich. Ha nyako ni nyuolo go nyathi to kawo nyathi tero ka jodongo dala gi nyako. Odhi ma nyathindo kono dhi nyombo. Kodok dwaro nyathi nogoye rame. Ma nyako cha wacho ni noonge kode gi sa. Yawa janyuol. Winje wach ma wacho. Ka nyathi ng'ato kawo patik mopuonjo nyathini kendo in be kokidok ne nyathini micham mwandu ng'ato, ibiro chamo madei. Awacho ni adiera. Chik nyathini e yo mar adiera. Ket nyathini e yo moriere tir. Kuneni kichamo to tim kama. We chuno ni koro go ng'ani malich ma ukone ni kodwaro ngimane. Kiko chak dug dala. Nyaru to puonjo tiyo chamo misara nikech en. Apana. Mano wach moko adiera. Adagi wach no kaka jadaka chana. Atamora pod abiro dagi. Ni nyako dhedhe kod donjo dhoge ka iti puonje ng'ani be hinyore malich ka samoro olo malonde. Ka puonjo yo moko to usu nyaka lopegi. Ka puonjo ni ka iti koro kelo kichwa. Adagi. Janyuol wuogi nyathini. Wedok ni nyathini ni go ori. Atamora. Ankani nabedi woino da teri ka polis du chwadu. Numaku kabisa mpasa musunguru go okuduja kune. Agoero kamano. Wach no rach ni chunya. Yo mipuonjo nyigi. Rach na kabisa. Kaya ni mapeso ta mipuonjo nyathini. To ng'ato nono ka opati puonje kadi koro ng'ane chae gweyo. Kende yanyo. Kendo kidwari loko nyari kuma chielo. Ni ng'ano onge pesa to ng'ano pesa. Kano onge no puonjo nyari nade. Bikori tere ka ja pesa. Okadwar weche manono. Daka chana bedo daka chana. Daka chana riere tir. Tami janyuol. Ai chunyi gombo mar mifwadhi. Mar chamo jaram. Biro mi tho marach. Awacho wach no kuwuok e chunya ma iye nikech no litna. Jali no gomo dhi bete wuon. Tok mano kende. Jali mono otero nyako machielo skul mupuonjo. Mochako tich. Kaito riembe. Machielo gisekelo report mang'eny. Anwana wuogi jonyuol nyiri. Nyako ka fiso tamo jodala uwe chamo guod ng'ato. Ka itimi biro dere nikech in. Biro dongi tora. Ng'eni okidware kwere chon. Kwere chon ni pesa neno we. Sa biro yaw ni yo machielo. Atamora wacho na atamora janyuol wadwa. Atami. Nyathi monyuol ni nyako ai. Wuoyi be ni wiyo yawre. We puonja siawre ni puonji ni pesa. Da kore chamo. Pesa ni go kan ket kati account timu mo kati ng'iew gold. Ngani puonji ne nyathi ng'ato mawuondi. Bwana yangu aliniacha na tulipenda sana. Magoro timao Kiswahili tulipenda sana. Ijendi Kiswahili ndi gimi dhok mawinjore bwana. Bwana yangu aliniacha na tulipenda sana. Kila kitu alikuwa ananifanyia. So, iwacho ni chuori napendana sana. Tuwei. Tugimona mora no otimoni. Aiti gika kanyo. Kora kia ni wacho ni dwano duogi. Chakeni ni midwa ni dhine. Mana kia. Kiswahili mindika nibe kusoma. Haisomeki. Kora kia ni nyara. Idwa ni dichuo duogni. Chakeni ni akia kakidwaro. Ungi gimi wacho manda. Wacho mani wachaka nuoni. Bwana yangu aliniacha na tulipenda sana. Mabuta. Kila kitu alikuwa ananifanyia. Ni mimi koro watim nango. Idware uduogni kosidwa dokne kusango mapendana sana. Ndegina malera abiro wacho abiro wuoyi kindike malera abiro wuoyi. An fulani ka wuoko mabei an gi penjo. Penjawa. Penjo no kipenje iwach mani ng'ane kiwuoko mabei. Koro gimidwa penjo ni akia e penje. Ndikuru gima rumo yao. Wewe ndiko gimoko nusu. Ndik gima rumo. Beber ka inyuomo gidi
Ber ka onyuoma gi dichuo ma korgi mingi en gweng' achiel gi korwa. Ber ka inyuoma gi dichuo ma korgi mingi en gweng' achiel gi korwa. Where is the problem? Inyuoma kode nikech korgi mingi e gweng', ok une ot achiel, gweng' achiel. Asa moro unanyuola mokoro kata bed manyuola machal. Ere connection. Thurgi mingi. An aseneno nyako mokend thurgi mingi anyuola mopogore. Gin gi mingi donjo e chier achiel, gin e gweng' achiel, but anyuola opogore. Onyuome ka negi ndiyo, lakini ok anyuola ma odgi mingi. Iwinja? Koro ka korgi mingi en mana gweng', onge gima muone kendi. Gima mono ng'ani kawi onge, ng'ani nyaka kawi akawa ka uheroru. Achaka nuoyo, aseneno kama nyako dhi tedo e gweng' gi mingi. For example, ane chikara chunyo Kauma. Mano mana ranyisi. To mama ni be nyar Kauma, to nyare botedo Kauma. Ere makosa. Dhoudi emo pogore. Go daka. Koro ka mama wen nyar Kochia, ka min wi nyar Kochia, ibe nyar Kochia. Kochia duong'. Ok nyal muoni tedo ne dichuogni. Wawinjore. Mak mana ka un joka ng'ato, koro tedo no tin. Tedo no koro ok dhi. Tedo do onge. Toka ok unanyuola achiel, to ukendoru akenda. Pastor konya gi lamo mbele na odinore ma ok anyal yudo kend. Chakre kawuono dhi yudo kend. Mbele nino Yesu Kristo segonyo. Bed gi yie ni dhi yudo kend sani. Atemo timo ma mondo ayud ote mane wuoro. Kasetieko ote gi. Moro wache daka chana kani dala gi ok dhi maber. Onge gimoro amora ma dhi dala gi maber. Nyasaye ema nyalo kelo gik mabeyo. Ma gik mabeyo bedo mabeyo. Ma gik mabeyo maricho madala wuogi, ma gik mabeyo bedie. Koro ka en gima rach ema ni dalau, to nying Yesu Kristo nyalo kelo gik mabeyo. To ka en gima rach ma piny mokelo, to Yesu Kristo nigi teko mar pudho. Praise the Lord, Bishop. An kod 21 years. To kumawe marach kata maber. Apek to conversation moro malong'o kod osiepna no onge. Akwayi Bishop ni iketa e lwet Ruoth mondo Nyasachwa oduoknwa hera mane wan godo chon. Iwacho maber ni Ruoth oduoko gima olal. An kod yie ni odhi timo maber. Mano ng'ini daka chana. Ere gima omiyo dichuo moro nyalo miyo nyar ng'ato ich. Asto kato kan conversation me kindi. Tino ero nyako ni ka onge nyathi. Chuo moko be richo ya. Chuo moko ok dwa neno kothgi. Nyasaye ma walamo dhi duogonu era uma chon. Kendo udhi bet kendo nyathi una udhi pidho. Ok ang'e gima rach gi chuo moko. Chuo moko to dwara nyathi. Kapok watieko. Kapok wagike gikone. Ber nyar Yesu an gi chandruok
e kendna mokwongo nokethre, mar ariyo bende onge gi kwe, mar ariyo to tich mara bende ok dhi kare. Agombo ni mondo ilemna nikech aleko spiritual husbands kariwore koda. Nitie spiritual husbands. To ka Yesu rado gi ngimani to golo spiritual husbands, tidong' gi kwe, tidong' thuolo. Kendo adwa ni ng'e ni the spiritual husbands go emomiyo kendni ok nyal dhi maber, nikech ng'at ma terore gi pinyruodh mudho ok nyal terore gi ng'ama ngima. Koro ng'ama ngima cha be gigi sando, to ma emomiyo ok nyal dhi tedo. Tijini yore ni richo, kendo ni ketho nikech you have the spiritual husbands. Koro ng'ama nyalo tieko teko mag spiritual husbands en mana Yesu Kristo ma Jawar. Noloyo gi msalaba Kalvari. Omiyo Yesu Kristo nigi teko mar loyo ni gini. Bia ir Yesu, tibiro neno gik mabeyo ma Yesu Kristo timo. Opak Yesu mama kuom injili mar ng'ino. Amiyo Nyasachwa duong'. Aneno ka sa oromo mondo atieki. Adong' gi dakika matin to atieko. To kapok atieko, to yiena e dakika chana ka wuoyo kodi. Nyasaye mara umane nyocho miya lowo mondo agere kanisa. Adwaro kanisa man gi mabati makalad. In fact, kanisa wa mawasepimo dwaro mabati 416. To in ma in kane, Nyasaye nyalo chuni mimiya kata mabati moko 50, 70, 100 ka. Mabati 5, 3, 10 kata achiel kende. Odwani ne wapime mondo wachunge gi chumbe moko. Chumbe gi achiel kende siling 4,000. Nyasaye nyalo wuowa kodi mimiwa 4,000. Tiyo ne Nyasaye osiepna moro nyocho kona ni gima timo ne Nyasaye ok olal. Kano oro na mabati 25 mano wagero go mbura riere. To oro na 25,000 maro mabati ma kawaida gi. To gocho na kona oro ni mabati 25. Chikicha kileme hon. Nikech afwenye chunya ni gima tiyo nego Nyasaye ok olal. To dier gima tiyo nego Nyasaye ok olal. Nyasaye gwedhi kiwinja. Wach mogik. Wan gi nyathi moro masiwuoye kabisa ka. En chula yimbo. Nyathini ni matek. Nyasaye wuoye gi ng'ato yawa. Wayude pesa moko matin waur ne nyathini. Ok ong'e piny ni ng'ama konyo ng'ato. Ok ong'e adier ok ong'e ng'ama konyo ng'ato. Piny ni inyalo konyo ng'ato to kinyo konyi. To bende ok konyo ng'ato mondo konyi. Tenda wema nenda sako. Amoso jo era mag daka chana te e piny ngima. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Koro winji, kawie namba na warado. Sa urumo mada wuoyo kodi mang'eny. 0720 07220 Ade 4 0 0720 40 39 13 07220 40 39 1. God bless you so much. Till we meet again.